Yore mag thieth nyalo rochore kaluwore kod ng'anyo mar jochiw thieth ma ywak ni sirkande mag kaunti odagi chopo kare ywak margi. Riwruog jochiw thieth dwaro ni otim lokruoge e telo mar sekta thieth e kind dwaro mamoko. Lilian Atieno miyo mathoth ewi wachni. E romo margi, jakom riwruok mar KUCO Peterson Wachira wacho ni gibiro bago ng'anyo margi e nyim od bura kod apisi mar riwruog governors pile ka pile chakre tich adek jumani nyaka dwachgi okete tim. On Wednesday, all health workers, clinical officers, biomedical engineers, laboratory officers, nutrition and dietitians, pharmaceutical technologists, public health officers, we shall all converge here in Nairobi. We shall be going to the Council of Governors and to the Parliament to demonstrate and picket in line with Article 37 of the Constitution. Moko kuom dwachgi magidwaro mondo ng'i en kanyakla kod ndiko jochiw thieth mag universal health coverage madirom 7,450 e orak mongirore kod ketogi okumba mar thieth, goyo kogneo gi rimiti mar winjruok margi kod chulo jothieth manokonyo ndalo midhiero mar COVID-19. The 7,450 UHC staff do not have a salary this month. They cannot access healthcare services because they do not have a medical cover. Service gratuity ya UHC tunataka ilipo immediately. Wamefanya miaka 6 renewal of contract year after year. Jakom mar Numlo, Odipo Nicholas, bende korka koro kwedo riwruog governors kuom keto weche thieth e siasa makelo midhiero e chudo mar jotijgo ka koro gidwaro mondo weche thieth ogol e sirkand counties kendo duoki e sirkal mamalo. Waneno ni governors dwa tiyo gi siasa mang'eny kar tich to giketo siasa ma ok inyal keto ni seche duto te in idwaro mana ni idwago siasa e migawo mar thieth. Ng'anyo mwadhiye ni ok wadhi ng'anyo ni wahero ni wadhi ng'anyo. Wadhi ng'anyo nikech governors ok dwa tiyo tich manomigi gi jopiny. Kumachielo, jagoro mar riwruog KUCO George Gibore omedo ni ng'anyo noluore kod chik makare ka bendo kwayo oganda mondo many thieth e osiptende mag ji giwegi nyaka winj ywakgi. Wach madhi rocho yore yudo thieth e pachoka. Tumefuata sheria na tumetii sheria. Tunaingia katika mgomo ambayo inaitwa protected strike. Na hii strike haitakuwa siku 2 kama hawajatekeleza. Wakitaka iende mwaka mmoja tutaenda na wao. Lilian Atieno, Ramogi TV.